Jana mar LTN en odiochieng' maber machien tarik 9 dwe mar adek higa mar 2021. En gino mara ni dhi nyime kod odiochiengi e yo makare. Machiegni LTN odiochieng' kikelo ni kodan Sharon Ong'ao. Kokamano we achak weche gieki e yo nero machiek. Penjo nero mar klas 8 e pacho kendi ibichak ayanga chieng' tarik 22 mar dwe nieri, kamano mar KCSE ibichak ayanga chieng' tarik 26 mar dwe nieri. Jodongo kaachiel koda jotelo mawuok e gwenge mag North Eastern koro opuodho wuod mosenindo seneta ma Garissa Migosi Abdul Haji mar mondo mi okaw kar wuongi mondo obed seneta ma Garissa. Bede jorem nyamburko e boma nero ma Nairobi mabiro yengo nyamburko magi e gwenge mag CBD chakre dwe mar 7 koro gibiro chako chulo omenda mar yengo nyasa. Machiegni e weche gieki e yo nero ma adimba. Vaccines midendo kaka the Oxford AstraZeneca vaccine mag midhusi mar corona podi medo chiwe pacho kendi ka koro mich makamano osechak chiw ayanga e counties ka bende counties ochako koda jogoeko matiyo ute thieth kaachiel koda apisas magoeko mochung' ne weche goeko mag arita kwe. Kalore koda apisas mochung' ne weche thieth, mich mag vaccines goeko no chakre maber kendo onge achiedh nade moramora mabende osebedo maindien kalore koda luor mabende koro okwako moko kuom oganda kalore koda tich mabende obiro tiyo e ringre. Counties ma Vihiga, Nakuru, Kiambu kaachiel koda county nero ma Meru ema bende oseyudo vaccines goeko ka bende counties mamoko e pacho kaendi chano yudo vaccines goeko jumani. Mimi nimedungwa, mnaona sina shida yoyote, sidio? And the nurse who did it was very, very professional. She had been trained. So our people, please don't fear the vaccinations. As we are all aware, the international practice which we shall adopt here in Meru County is that the health workers would be vaccinated first. But the benefit, right from reducing the people who get seriously sick or people who die, and reducing the people who are admitted in our hospitals and ICU units and taking up a lot of beds. The propaganda are out there and a lot of stories. All of us have vaccination injections. Tunahisi tulipewa kitambo na mingi zingine tumepewa. Kwa hivyo tujikinge kwa ugonjwa huu, ndio hii maneno ya mask pia tumalizane na. Jorem nyamburko e county ma Nairobi koro mabiro yengo nyamburko magi e CBD chakre dwe mar 7 mar higa nieri koro biro chako chulo omenda mar yengo nyamburko e saa ka saa. Kar jot mar City Hall geno ni gibiro yudo bende osebedo kadok piny kokalo e nyamburko mabende iyengo. Migosi Alan Igambi mabendo chune chenro mag omenda e county ma Nairobi koro wacho ni county nuero chano yudo medruok mar osuru kokalo e chenro nuero. Kokalo jang'ad bura mong'ere kaka Anthony Mrima nochoro nyime dwaro mar county ma Nairobi mar medo osuru miyengo godo nyamburko kawuok siling 200 nyaka siling 400. Bura makamano kata kamano ibiwinja yanga chieng' tarik 21 mar dwe mar 4. Jan mar LTN kadhi nyime koda LTN odiochieng' en jodongo kaachiel koda jotelo mawuok e gwenge goeko mag North Eastern koro opuodho wuod mosenindo seneta ma Garissa Abdul Haji mar mondo mi okaw kar wuongi mondo obed seneta ma Garissa. Anyuola mare koro wacho ni wuod Haji mabende en nyathi mar 2 e odgi ema ne giyiero mar mondo mi odhi nyime koda tich mabende wuongi nowe chien. Kata kamano duol mochung' ne yiero pacho kendi manero mar IBC nowacho yanga ni chieng' tarik 18 mar dwe mar 5 ma pacho kendi ema bende ibitim e by elections e gwenge goeko mag Garissa, gwenge goeko mar Bonchari, gwenge goeko mag Juja kaachiel koda Ruri Ward mantiere e gwenge mag Nyandarua. And everybody sitting here, and even those who are not sitting here, members of parliament, MCAs, professionals, and speaking for even the whole of Garissa County,
I'm speaking for my constituency, we have decided that in the senatorial by-election set by IEBC for Garissa County, in consideration of the time factor, about 17 months, to the next general election, we believe that his son Abdul Haji, who is well known in Kenya. Tuwezi kusimamisha wale ambao wako tayari kusimama, lakini wale wengine pia ni watoto wetu. Tutawazungumzia tuone ya kwamba huyu kijana wetu ameingia kwa hiyo kiti unopposed. Na hiyo dictatorship ni mapenzi yetu na ni kura yetu, na hii ni haki yetu na maslahi yetu. Mimi sina mengi ya kusema. Viongozi wetu washaongea na washasema, washaamua. Mimi yangu ni kufuata amri na kutoa ahadi ya kwamba niko na viongozi wetu na tutashikana na wao, na nitahakikisha ile heshima mzee alikuwa akiwapatia viongozi wote, hiyo heshima nitawapatia wote. Jatend migawo machon mar weche tuke migosi Rashid Chesa bende duchi manyoro no chope nyim doho banka bende nodonjne gi pado apisa mar duol nero mar IBC. Noduoke e odang'ech kuom thuolo mar ndalo abiro mabiro kapod doho mapacho kendi neno bura mabende ibichiwne ponono ni ibiwe thuolo koda fai kata omenda kata oyo. Katika mano jong'ad bura manochung'ne manero Evans Ondiek kaachiel koda Cliff Ombeta nokwedo okang' mabende doho koro nokawo mar kete e odang'ech kuom thuolo mar ndalo abiro mabiro. Jatend migawo mochung'ne weche somo e pacho kaendi Ngire George Magoha koro wacho ni gintiere koda hikruok makare e nyim penj maduong' ma pacho kaendi mar klas 8 gi manero mar klas 12. Penj mar klas 8 22 mar dwenieri ka penj noero mar klas 12 kata KCSE ibichak ayanga chieng' tarik 26 mar dwenieri. Katika mano higanieri ema bende nyithindo mar klas 8 gi manero mar klas 12 miwuoro kapkoro nyithindo madirom 1.9 igeno ni biro timo penj noero mar klas 8 gi mar klas 12. We have prepared the teachers as the exams come to a start. As we said when we were launching this exercise or this process, I did say that we have already over 227 teachers who will be examiners, invigilators and supervisors, and we are prepared. His Excellency the President made the right decision to take the risk to open the schools for you in October, and so we are doing exams in about 2 weeks' time. Nothing is going to go wrong. Corona will come and go. So it should also not bother you. When you are banning a school, is it that you have taken bangi? Or what? Why are you banning? What has the school done to you? Do you get the point? And it is not even bangi because you can't go and ban your house. Katiri nyaka weche go matimre pinje maoko wetiri nyaka e piny noero mar Senegal. Jatend kweth mapingo piny Senegal migosi Osman Sonko koro nochako koda jofwambo e chuny boma ma Dakar mana bang' odiochieng' kana bende bang' bedo koda chochni gi pogruok mar paro e piny noero kaluwore koda mak mare mabende notim juma mokalo. Nojiwo oganda mondo obed koda ng'anyo mamuol kata doko ne gipingo chenro mag piny owacho mar Senegal. Amon momit ñaar fukki at 20 ans ñu faat ko fii ci Kër Massar. Sadio Camara xam lii li mu doon ak lan la war a marqué ci suñu histoire réew. Parce que présidentielle de 2024 se tienne dans les délais et avec une autorité nationale comme internationale. Mais vous comprenez.
Gikanyero yiena mar mondo miaka yo matin ka onaduoge okang' mar ariyo hadhi kelo ni weche goeko mag ohala e studio wa mar ariyo. Medkete e TV mar LTN. Ada lidu mu, ada buka. Ama mi wup tonge ngakowi. No way, we didn't doga. No. Anwa ilu kuna kutenga kula di tera live andai de. Siro wajero kada kwezi kati. Wajero kada no, dede kada kati, dede yoruba. Ngamadan kenda. Amen. Holy Ghost. Amen. Holy Sansa. Amen. Amen. No. What do you think you are doing? Makonya uriyawa. Yapie, yawa. Yawa jumanika yawa. Angoma kelo moro malayo era Jack Bambu. Angoma kelo kwe malayo era. Angoma kelo kwe malayo era. Jana mar LTN machiegni mesa mar ariyo weche goeko mag ohala kwa ni bed koda nyaka e giko mar chendonieri. Nyinga en Sharon Ong'ao. Jod bura ma pacho kendi koro dwaro mondo piny owacho mondo othich oko osuru ka chiew koda fai ma ok owinjore mabende ikawo ne ohende mabende koro chuno piny Kenya mar kawo hola mathoth. E dwaro mare mar budget mar hiko hala mabende biro rumo dwe mar 7, kamiti mar od bura maduong' mochung' ne budget koro wacho ni osuru kaachiel koda fai ma ok owinjore mabende ikawo koro duoko piny Kenya koda kwan mag omenda mabende owinjore oyudi. Dwaro mag jod bura koro biro mana bang' dweche machuok bang' duol mochung' ne choko osuru e pacho kendi kata kiero Kenya Revenue Authority nochako chenro mar chiwo fai ne jogoek mapok ochulo osuru e kind thuolo mar higni 5 ma osekalo. Od bura maduong' ma pacho kendi koro dwaro ni migawo mochung' weche goeko mag omenda mondo ochung chenro manyien mag gedo e kind thuolo mar hiko hala achiel Treasury seche goeko mabende jatend migawo mar Treasury migosi Ukur Yatani loso budget mar hiko hala mar higa mar 2021 higa mar 2022. Kamiti mong'ere kaka the Budget and Appropriations Committee koro dwaro ni omenda ochiw ne chenro duto te ma ochiw mar omenda. Katika mano piny owacho sani thuthni koda lal mar omenda madirom siling bilion 72.5 magoeko e chenro mabende ochungi madirom 545 kabende chenro goeko mabende osebedo chenro maggi maggedo osebedo kochungi kwan gi koro romo siling bilion 365.9. Gikanyero makela e giko mag weche mag ohala ateri e studio mar 3 kama bende jalendo wadwa Chris Owino oikore mar kelo ni weche goeko mag tuke. Starting a business and running a business are different things altogether. What about maintaining a business? These are some of the answers you will be getting. These ones are
Machiegni kendo kang mar ariyo en geno mara ni yudo weche mag ohala kanyakla kod weche goeko mag tuke e yo makare kano kelni koda jalendo wadwa Chris Owino. Gikanyere makelo e giko mar LTN odiochieng. Ibed koda odiochieng makare. Nyinga en Sharon Ongao, oriti uru masani.